Koro ang'o mamiyo rumo kapod jasorere mamiye teko? Onyina aneno ka kwan bende nyisowa ni achiel ei chuo 26 tiyo gi yedhegi to achiel ei mine 333 ema tiyo gi yedhegi. Ere tudruok mantie tiyo gi yedhegi gi kit chwech kata gender? Iyudo ka thoth joma wuone dobed msigo kata iluongo ni geno kata expectations ma bende oganda wantiere go kuom joma wuone miyo odhi odonje gigi mondo mi pache bet olal matin kata kamano gigi ok lok kaka gik moko chalo. Ere gima timore ka? Chutho kapok wachopo e geno, kit chwech mar joma mine kata joma nyiri kaluwore gi kaka wadongo e Afrika ka, gidongo ka ging'e ni ging'aw. Gidongo ka ging'e ni ging'aw. Koro kata gik ma gidonje mamero ji gi, gidonje mana ki akuo akuo. Tiyudo ka ok gidonje amuoma nikech ging'e ni ging'aw. Koro miyo githoro ywa chien. To wan wa joma chuo, wa joma chuo tekrewa nie lechewa. Koro ka ang' ng'ato onyisi ni a gini kibile to orido leche, ang' nomi ibed matiyo matek, ang' nomi ibed jakinda. Ibiro yudo ka jochuo mang'eny ema gombo ni lechegi otimre nade? Oridre. Kaeto king'iyo migawo ma chuo nigodo, migawo ma chuo nigodo en migawo mapek. Nikech chuo en gi migape owuon to en gi migap jomamoko morito. Aya, koa e rawera ma koro oyudo nyar ng'ato, Lydia koro biro ginene ogo mbaka okelonwa dhok wakoni a Lydia to koro wadhigo. Ing'e ni in kichopo kucho timedone mana kwan. Donge ok joma nyiri uwacho ni a maga we penjo. Mari emikelo tim nade? Koro ok okawi kende, okawi nyaka gi jodalau te, gi wedeni te. Jogo duto te ng'iyo. Koro iyudo ka dwaro dhi bedo malo. Kaeto bas ng'ato ka ng'ato nigi geno. Ka Nyasaye okonya dhi skul ma koro agine achwo amal kama. An bende agombo ni ooyo abede gi gira moro bathe ma ka koro diere moko koro ajony lechega ojony koro ikone ni a in dhi iywe pacho. To ngima to nyaka dhi mbele kata aseti. Adwaro na yude kamoro madhi achwoye lweta ma koro be ok abed ng'ano makuong'o nyithinde. Koro dwaro ng'eny kuom joma chuo ma ka nitie joma gombo ni pachgi ogalre, gin joma chuo. Koro ka ok oyudo ka kwan obage kamoro, tema koro oyudo kama osoye e wiye mogaloreno. To koro gini ang' nohinye nikech sama osoye wiye to wiyeno dhi moko. Nikech ogalore ogalore to ka teko gicha dok piny ni to chuno ni nyaka omedi. Ma koro gike okang' ma koro ok onyal bedo ma ok oti godo. Onyina nyisa kata ni wan gi dakika ariyo kende.